Oji Jordan. Yes. Nyaka ong'is joge ni when you are shooting, I don't look like Okiya Omtata. Yeah, okanyal accept ni image madhi e TV. Achalo Okiya Omtata while on ground I'm a different person. An gima ng'eyo ni camera golo gimoneno. Camera doesn't exaggerate. So, camera doesn't narrate. Camera golo gimo. So, king'eno Okiya Omtata jagweng'u. Koro uchala chala. Bas, on Monday I don't think kawuono gotieno adani ng'i TV. In a replica madhi wuok mari en Mheshimiwa Dipo Kuome okawuono. Koro TV golo gimo oneno. Kata camera golo gimo oneno. So don't complain ne jo camera, but gidhi loso dan dhi loso gino. Yes, tapi nyang'o mi warwako rainbow. Chikoth ni oselal tinde warwako ka rainbow. Piny tek. Okay, wasemoke. Kendo liel. Anjiji jabuti. MC Kakamega Spandita Safugotomis. Yes. Miya wach. No dhi Mombasa. Mombasa ne ber makmana ni audience. Iwinjo mobilization of the crowds. Yes. Joka ngeni paro ni rally cha Sunday. Si tutakwenda kule Sunday bwana. Si tutafanya vitu vyetu bwana Magongo. Shimo la Tewa kule. No, gima nyaki ng'e ni jo Kenya dich. Jo Kenya dwa manyo pesa. Masani kuketo jigirali every Friday to Friday. It's not adding up. And then it is in January. Ipingo baba. Okaping. Penja ipingo BBI. Okaping BBI. I'm just being sincere, leaders. Need that some days moko nengu. No, it was on a weekend. How do you put a rally on in January? In January. It was a weekend. No. Murko meno wacho gimoro ma. I want to quote. Okay. I want to quote. If you go to America, you can't do rally during the day. Yes. Because dhano dich ni tijegi. America itime rally gotieno sama ji koro se ati. To Kenya we are lazy. No, that is the trend. Ni kada wach mana biro kasa dhano se chopo. To oditi dhi ninde kech ni dhi neno baba. Baba dhi kelo ni chiemo. That shows ni Kenya onge tije. Iwinjo makmana ni weluongo nyeg baba sai. Iwinjo that document is very key. Gima dhiera en ni ang'o momiyo wadonjo. Okay, and key. Before the 2010 constitution, what did you say about the constitution? Wacho nango. What jo Kenya no wacho nango. Baso change katiba devolution. Wadhi winjo maber. Sani dongun muyo go devolution. Mara corruption kenango. Sani the same hype maun what about BBI? You are going to regret. What the referendum? By June no dikelo tabu. Idi lock chike no is still a problem. Iwinjo BBI is trying to unify the whole country. Kineno ka ne wa accommodate jotanga tanga. Those people are creating positions for themselves. Which positions? Umanyo ne Oparanya position, umanyo ne Joe position, umanyo ne Awiti, umanyo ne Rasanga, umanyo ne Nyong'o, and the other governors but Yusirumo. Nikech udwa create gimo kia government. Why should we No, we must have a regional government. Kakoro, the 47 governors are useless. Kama kumeta another 12. Iwinjo nitie governors matiyo. No. Awiti dong tiyo. No, there's Awiti designer. There's no government matiyo. There's no government. Nitie governors matiyo. Governor Matiyo is only Kivuta in Makueni only and charity. Oparanya tiyo koso kuti. Oparanya tiyo ni party. Oparanya tiyo bwana. Otemo. Idaka Kakamega. Otemo. Ngisa governor huu. Karmondo tiyo gar stadium lep model ene morwak. Designer material no room. Momi awacho, not even my issue with my governor only. Governors are not working. Makuja kumedo gimo kia retire. Jopinye mapodhi nyore. En mani kamuse jobe to dhi kalo, but wananchi ndio wataumia. Awacho pacho. Iwinjo even in the previous regime, ne wan gi provincial commissioner PC. Iwinjo who was overall. Iparoni Nyanza we didn't have governor. Administration masani kwa yudo regional governor. Konya miyo ni Jaluo Nyanza wamiyo mana Ongwae. Awiti dangi mi regional governor. Keturu mondo mi ochako cham pesa jopiny. Wasemoke. Pesa jopiny mane michamo jiji bwana. We must support this document. The county government osekonya ngo. Osekonyo ji. Jomage. Individuals. They're breeding their things. Don't want instant millionaires. Millionaires go konyi koso konyogi. Konyo jopiny koso konyogi. Mano dongi ma county government okelo. Instant millionaires, contractors roadside ilungo nango. I'll never support it. One was support document, Baba no somo document. The way you supported the 2010 constitution, kaka neber, you are disappointed. Udwa loko kendo ma betok 4 years, udwa chakuloko. Sani wan gi kwe, iwinjo, sani wan gi kwe, Baba tibedo president, iwinjo, tibedo engi line up. Mora gi baba uno, kaka, I like Murkomen. Murkomen kana baba yetu. Bas, baba ko winjo maber. Kweli, Susan Kikagiri. Sisi tumeamua tuna support. Those are true political students. Where was Ruto? Where was Ruto? No, where was Uhuru?
Uru odich. What is an national? Odich kure Cherangani. Wasemoke. Kendoli Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita safugoto miso. Commercial sex workers Manakuru have done a great job. Yes. Gidi in the police station, gidonate mattresses. Magi timo cleanliness. Magi loko nyaka ango curtains. Yes. So wami jogi luor. But police, that might be a bribe. Kata utang ni mattresses go munya chakutiyogo. Unyalo bedo beneficiaries of the same mattresses moke. By the way, ngeni kitimo gimoro, just donate something according to your profession. Kata in jalendo kidwa donate na ngato donate microphone kata speaker. Kuna ka commercial sex workers or donate gima their line mattress. They know just in case no miyogi pesa. So kidonate gimoro donate. Nyalo donate ango? And then you donate gik mang'eny. Microphone, wire, nikech magi gik mana cameras. Nyalo donate. Haya. Wasemoke. Kendo liel. Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso. Bondo. Ina ng'ama duong' wuon ng'ato iloko nyathini jaodi. How does it happen? Mago kijirende u. Jirende nga. Aja bondo. Mago jothuru. Winja aja bondo. Mago jirende u. Mago jirende u. Mano just a case. To mano you must withdraw, otherwise shoni ok dhi nyime ba. Aja bondo. I want to categorically state okaja bondo aja Kakamega, Governor Isoparanya, Senator Malala, women rep. Who is your immediate neighbor? Who is your immediate neighbor? Bungoma Vihiga. Luanda. Okay. Sabiti dali kalu county mane? Ando ngakalu nini? Luanda. Kisumu tidonjo kanye? Luanda Maseno, Luanda Vihiga. Idwa chuna gigima. Mago jirende ge motimore kamano. But parents, how do you admire your child? How? I told you ni psychology wacho ni parent no ne fail ni bwana is doing the right thing. Makmana ni chief okay ni chief and some administrator kanyo. Onego be ni chwado ji kiboko ilonge na catch. Wacho ni 17 year iloko ngano jaodi how? Edako gine kaka no rido na ng'at moma no nyuomo nyathi skul. Yes. Said akod ndaladi. Koro mago rida kako gine. But how do you admire your kid? Mano kaluoka. Mano parent koro uko biadwa ori nyathina ma jaoda. How do you even call her? Koro ko nyuol kode unfortunately. Unyuol kode nyathini luongo nango. Nyathini luongo ni koro wuon wen kwaru. Nyathino wadu. Nyathini ngi luongo wuon gi to kendo pod kwargi. Baba stroke baba. Yeni be macha nyakwar. Manoran. To min nyathini ni kanye? I don't know. Ini mikalo kono kidhi dala. Gini chakore seme ka. Iwinjo trend ni timre chakore seme nyaka bondo. Ero sechopo bondo. Koro next time odhi chopo Siaya. Iwinjo. Odoko mabe. Wang'e timbegi. One trend in weche mogo, weche kech, ngaji. Iwinjo. Wano konya trend ninga. Maybe one trend weche to Lucas tutamutieko. Lucas poko chopo nini Kakamega. Giluoro waluya. War tu uchama. Wanwa yuak ni how can a government spend pesa 248 million wacha lot. Macha lot ka ngwene mwachamo. Okay, we obi chop gwe mondo geni okena lot. Ka gino ka biro you can't even walk. Ena lot wabro mako. Ka ngwen wa mako. Ngwen dong pil. Ke bur ti kwanya. Dong maka wadhi mako te. In fact wadwa mana ni serikal olosnwa breeding zones. Iwinjo kuma gigi nyalo nyuol. Wadwa ni wacham locust maka next year chopo. Man gi nyithindo population. Okay, gima wanyiso jonyuol ni we must be nyathi tika ka nyathi ng'iyowa. To ka in mi sad ma nyathi mi da godo it's not right. Kendo aparo ni activist gi sirikal onengo kaw chik motegna ahinya mondo mine kaka itieko weche ma joma deal gi gigo nego deal godo thoroughly. Ok ni dhi winjo ni tere court mara evidence onge out of court settlement nchega gimoro ni anyuola wadwa lose ki anyuola oyuma sama no neno nyathino no kone ni manyuola bas omiyo jobondo uyok will ni nitie kaka untie ogajoro ge nyathi upodo wi baba jema ni tur gi baba dong bondo in bondo
To boro ma winyo bo bire. Winyo macha winyo mok. Winyo ne mokelo kuong. Winyo cha kelo fweny macha presidency. Ng'en gi chuma. Uburu rito. Presidency li buburu rito. Olande e dalo buru. Koso gwendo buru kae moduogo. Apa ni gwendo buru kae moduogo. Waseboke. Kendo liel. Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso. His Excellency Governor Peter Anyang' Nyong'o Sanini Loka. Yes. He boarded the next flight to California. We know. He's a flying governor. Yes. He flies every time. He's on flight mode. It's not a news. He's on flight mode. Yeah, mano is not a news. Makmana nini tie suku county ka. Jopinyi wak. Igo left, right and center. Nitie jomilongo ni jo inspectorate. Iwinjo? Jogi nyaka lu sheria. Okay, mapiny ni jopiny migogo, bise penj ang'o migogo? No, igo japeng nang'o to japeng ema nogo kura. Bise penjori ang'o migogi? Japeng poko chulo ushuru, ushuru kwanza uketo 6,000. Ang'o miyo Nairobi it's 1,000 shillings per year. Kisumu ka uketo ni 6,000 per year. Nairobi. Peng ma Nairobi ng'eny. Wadwa los economy. Une manuriembo ji akamba, nugero port. Pokaneno port nyaka sani. Okay, kawuono kore lokori na gavana. Iringo gavana. Iringo usiepi manyo. Atimo oversight, iwinjo. Iringo usiepi. Uriembo ji railways ni udwa gero multi-modern market. Wadadisi neno. Salary ne maduweni poko donjo. Salary maduweni poko donjo. Koro Nyong'o chul mdadisi ni. Economy ma Kisumu no gore piny. Sani jo business chulo 18,000. Iwinjo from 13,000. Yes. Consultation no kotim. Jopeng igo left, right and center. In fact, adokoro jo inspectorate. Magino siepega. Weuru go jopeng. Ubro wani rachnu. Sani koro gigo county te. Igo ika lech peng be ikao. Okay, gima jopeng nyaka ng'e. Ni if everybody is paying tax, eta Josiah luonge nang'o ta. Paying tax nitie kaka amanyo time. Ka ng'ata chulo tax, you should pay. But in real sense onego bed gima reasonable. Ma ji te nyalo chulo. Inang'o miyo serikal ok chuni gi chulo tax, igoli e ot. The modalities iwinjo. Ok chuni but or react account ni. O reflect, onego bed ni approach ma an go. Iwinjo approach man go kuomi. Nyalo mi gol pesa. Okay, jopeng be mondo ji winjre maber. They just follow. Ko wach ni wachul kama to ji bed piny mondo wuoto loso wach. To stickers go eki. Imi receipt for a year. To nyalal. Receipt nyalala. Haya sani be gingisa ini bwana sani wan mbele. Receipt mo miji jicha mago photoko. Joka ko biro to na sechulo. They always think ahead. They think ahead. To governor nyaka dhia mos. Otherwise mbele ka okaneno na okapar. Giwacho ni bwana elections will be called today. Gima jopeng otim chulo shuru but government bende on their side or oket gima reasonable. Ma ng'ato nyalo afford 6,000 according to me per month. Per year. Per year is good. It's a lot of money. Per year. 6,000. Ma japeng ma okawo loan. Ochulo loan. Ochulo loan. Ochulo ot. Iwinjo. Okay. How much does Japan make in a day? Peng ok mare. Peng is for high. Minimum 500. Minimum 500. Mano ngamok serious. Kweli. Mano ngamok serious. Minimum 500. Sani business Kisumu economy no luar. Sani iwinjo jokri penga. Okay, Japan ko golika to teri gate. How much does it? 50. 50. Bora ni se town service. And 50. Kuru 50 no ipano loso 50 sa day. Mano pesa ne. Mano pesa mdosi. Mdosi teri only 300. So, until wadosi sani umedo bei. 6,000 in a month is a very reasonable amount. Man nyaka jopeng chul. Koro agidwa konyore gipoge in a month. Or daily mondo children ne gima yot. But approach mo wacho niya Nyong'o nyaka wogi inspectorate. City inspectorate. Weuru go jopeng. I stand with jopeng. Magu sepeni you with them talk to them. I stand with jopeng. Weuru go jopeng. Iwinjo weuru inyo jopeng. Magu jo gokura 2022 bro itaji jogika. Weuru go jopeng chuluro shuru mondo kik go. But kigo to kiko chul. Waseboke. Kendoli Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso.
nyoro nuneno kuma piny ochomo. Valentine is around the corner. Wang nidhi kanyo sisi Nyoro nuneno kama piny ochomo ni Miguna nigi ji moingo baba. Look at the trends. Hakuna. Look at tweets. Look at retweets. Wang your tweets, retweets koso wang your content. Babu keto maji gi sigand dayo. Iwinjo. Olokore Aaron Jones. Iwinjo Dani modak dala. Baba koko vire dana will kista nyang'ot. Miguna wacho isu based. Isus. Miguna is a noise maker. No, it's a noise maker. Miguna wacho point. Anyway. Baba was eloquent. Iwinjo, ukawuondi. Baba ngeisi. Baba wacho ni oromo gi Ruto 1978 ka Ruto nie parliament. Baba kia history mokwongo. 78 Ruto nosedhi parliament. Ruto donjo ka 97 ka. 78 Ruto pone ja kindergarten. Ruto ne nie. Korito mwache ni Baba was lying on national TV. Baba lied very gine. Who is between Baba and Dr. Ruto? Who is a perennial liar? Ruto wacho ni Baba ne manye kure. Ka Baba ok ne manye. Baba wacho ni I'm not rich, I'm only 2 billion. 2 billion. King history mano gik mano kawo mag Jaramogi iwinjo hereditary gi meke moseloso. Ruto be nyo wacho jalup ker ni en kobet sirikal obro kedo gi corruption. How now? Iwacho nang'o set a thief to catch? Itemo wacho ni it's on a light note. Okay, but kujalo ng'eni olo nyoro ker ne ni kanye gi jalupni. Mane gine kanisa. Doino ka ginyiero gi gombaka. Kabire kanisa kata ka wan gi wach kodi. Okinya nini kabire Homa Bay okinya accept. Tunya kwa gopa kani bwana uliona vile tuliweza huyo ni Kenya ngao. Ritura rito. Pin bad. Ngeki baba. Opposition ne bwana DP the opposition. The opposition to Murkomen osebire government. No, you are being prepared. Murkomen will be in government. Him will be in opposition. You are being prepared to be in opposition. Then your opposition kaka weche te. Naso jomo kubeja ka ere kaka MCA. Ma Nairobi biro lonyo gutu nani Kuria. Moses Kuria ni Kuria okochung sama Baba donjo. What is that? No, we can iwinjo nyakimi Baba luoro. Benye Baba bana ji. Ni Kuria okochung sama Baba ne donjo to jite ochung. Mano minority leader. Minority leader. Huyo was on in fact on go bedo opale. Bwana simama bwana. Ikoni ntinga mibago ka. Ng'ato nyaka bagi. Kinjariyo ng'ato nyaka bagi. President 2022. His Excellency Dr. Chumalie. Pokalongo nye ng'ato. Deputy running mate. Ann Mumbi.